Namunga juang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Obila e sub county Mayala kosa kwa timo nonro ewi mach manoke olal mar dhok 7 kod rombe 9 ne anyuola moro e gwenge ma Murumba e kar chung'o bura ma Game North. Kata obedo ni pok oyang gima nokelo masirano, jodak ma e gwengego wacho ni jonjore moko notiayo mach e kund dhok kendo wang'o jamni. Daniel Owino marito dalano notemo nego majno miwacho ni nomuoch kar saa 10 okinyi. Jalup chief ma Murumba Millicent Auma oseotim kamano kowacho ni gisechako timo pedha kendo jogo miteno gi masirano ibiro maki mondo mi kawnegi okang' mager mar chik. Sama chiew abedo shocked. Abiro ng'iyo to ang'o matimore. Ayudo ka kulo wang' budhoke iye. Ayudo ka nitie rombo ma pod ayweyo. To watemo mondo watur dhot. Kwaturo dhot, rombo achiel modong' ka ngima, dhok 7 gi rombo 9. Ayudo ko to te. An go wach kod jogweng' ni, especially ng'at achiel an go wach. Wan go mama Macros, man our neighbor ka. Sebedo go wach kod Daniel marito dalane. To Kenyan law wacho no ka ng'ato siemi ni biro neno to gimoro timre ni. The first suspect en. Ana to kwan sirikal mondo omne kaka to konyo nikech mafundu bila ni poko timre ka machal kama poko timre nyaka lili. Koro ka sirikal nyalo konyo mondo wang'e to gin joma ge matimo gik kama e kor gweng'. Investigation ema koro dhi nyime mondo wang'e ane ni cause of the fire nyalo bedo nang'o. Ka en arsonic attack to appropriate action mondo bi okaw ne jok ma nyalo bet notimo gino.